Siaya. Mae gweng' ma kawuono jafwambo marwa Millicent Adhiambo time limbe kendo loso na report makama. Nyakoromogi Ajwang' mana kaka nasingo ni singo chopo kare machiegni e telo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Siaya kuma ofuyo ka owuok Aram ma odhi Opiyo e gweng' kata center ma ong'ere ni Owimbi ma bende yudore e sub county mar Ariada. Ka iselimo kata isewinjo kata isekalo kamondik ni Owimbi, ang'o mabire pachi madinemi chak kamoro ni Owimbi? Ka wachako Nyakoromogi wagoyane mbaka kachiel kod jodak kachiel kod johala mawuok e gweng'ni kata alworani ma Owimbi ginyiswa ni to ginto ang'o ma giparo ni nomiyo ochak kae ni Owimbi. Koro Owimbi kan kaka paro nochake Owimbi nikech Owimbi en junction mantie yo moro ye Bondo to moro rie Lwanda Kutieno to moro be dhi Ndori. To kae bende en chief camp mare Uyoma Asembo ge Uyoma. Owimbi ka en tong' mare Uyoma Gasembo. King'iyo koni magi jo Asembo, bathe kocha wan gi jo Uyoma. Koro nitiere chon kabisa kama nonyuola koro achako winjo Owimbi. Ne awinjo no Owimbi kar ka, ne en kama ne ikelo gik moko miwimbo. Ing'eyo wimbo dhok. Kech Uyoma ka oro wuoke ga. Koro seche ma oro wuok Uyoma to Asembe ma koro wadhiye ga wimbe dhok. Koro bi ni koni na Asembo to koni no Owimbi. Ne ikelo dhok Owimbi ka koro ji joma Asembo biro kawo dhok ka dhigo joma Uyoma dok. Mane gimomiyo nying Owimbi nobedo Owimbi. Ni ne en kama ne ji rome ka ji sumre weche to bende ji wimbe gik moko. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod gima nomiyo ochak kae ni Owimbi, we koro wawinj anena adieri kod kuku mar wach ewi nono mar nying gweng'ni gino manomiyo chake no Owimbi kendo kaka ne ochakore. Konyuola hano en kama nitie jo wax nene kae apida to jo rech bende nitie tiyo moro kae mane kawo rech kwa Uyoma koni. Joringi ne ringo gi ndigni to kelo rech to olo ka. Koro kipogo rech tichwero tigolo nyaka igi ai pogo gi kende kama dhi alego dhi madhi Ugenya dhi. Mano chon higa 60 ga auchiel mano pura tin kabisa. To Owimbi nano kadhi nyime. Mandalo noero nitie kata joma ne wang'o rech kaka Nyo Odinga mama moro mwalo piny ka Nyamelogingo Kudinga Agneta ne jo kano rech gibiro gi wang'o rech to gikano to kalolo mwalo to kawo rech dhigo Nairobi. E kinde no jomoko bende ne nitie mane kaka oro thurwa ka oro ng'eny ga. Koro e oro no ne miyo joma ne ama bor gi namni ne nyalo kelo dhogi to boro karwa area ni mondo mi giyud pi machiegni gi lum gi kwath. Mane gimomiyo kana wapenjo kata wuone wagere to ne wacho ni mane nying momiyo nochak kano Owimbi. Ne kich ne wimbe dhok kendo ne ji rome makata kapo ni ji dwa bedo kata gi bura moro ne nitie kar rome. Dalane ne en kar romo mani rome kapok ne jaduong' no gero dalane ka. Ne ji romo kanyo kod amen nitimo kanyo. Wan jopur wapuro. Ticho mar riembo pikipiki moketwa kama lach kata jomochung' kama ng'eny gin na jorim pikipiki. Mane gima timre Owimbi. Chon kapok onyuola ta winjo ni nitie mtoka moro be mani ikawo Owimbi ka mani iluongo no Timbla. Otokano ni riembo gi jaduong' moro Henure Pango. Henure Pango awinjo ni ne riembo mtoka ni wuok Ogwen. Koro ne chuno ni jomoa mabor biro nindo ka mondo mikinyi yod mtoka materi Kisumu. Kech mine mtoka achiel makosedhi to nyaka kendo kiny ekipango wuoth. Bang'e chien an adonja no ka lolwe ringo, mawego ringo, kamolo ringo. Nyataya bende ringo. Mage gik maneno. Koro ne mtokni nitie to mak mana ne gidhi dichiel Kisumu. Koro ji ne nyaka bed ma ji mondo kata ji bworo ka. To bende nitie dongruoge ma Owimbi osenyuolo e ngima jodak malworani. Owimbi ka dongruok malong'o mosebire to onge na chiro moro matin. Mama na ochakre mana godhiambo eka ochakre eka
malich to pod onge. KWS manyo waneno kaka nyo biro ka chief camp ni mosebedo kar ka manyaka nene gik modon koro mana mier gi ng'ato ema koro nyalo bedo lam ni bende wanyalo neno ka ndalo tojo kod injinia Gumbo ne omiyo wayudo lam ka onge gima lich ahinya mak mana ne diere mana wimbo chakre chiefs camp ne onge ka ne en kamoro ni West Yoma Manywanda and then nokele ka ng'ama iluongo ni the late Agai Elisa Agai ema nochako wimbo chiefs camp and ae okawe gi ng'ama iluongo ni Martin Ong'injo boda kane boda ochakre higa 93 to nwachako gimi tich mar boda no mar ndiga bang'e kane jaduong' Tuju obiro momiyowa pikipiki moro achiel Focus manomedo jiwago kabisa ni kara tijni onyalo bedo tich moro maduong' bang'e ni ji obiro ka koro ji register mondo mi ibed jaboda mane gima oseting'o nyingo wimbi malo. Taya nyocha wapok wayudo taya achiel manyocha okelnwa gi jaduong' Otienda Molo to arita ok ber nikech wadwaro teni kata along ndara madhi Gagra to gi madok Lusini kata madhi Aram. Yore somo karwa kae to ok anyal wacho ni rach nikech sikunde nitie to kata bedo ni gin mabor moromo to nyithindo nyalo hawo machopi owimbi ka onge skul nicho chak moro kae ni mar academy moro kae to nyicha no opodho ka nyithindo ok dhiyo. Kata obedo ni jogweng' ma Owimbi nyalo kwano dongruoge achiel ariyo adek ma gweng'ni osenyuolonegi nyaka ne ochakre. Rem kod kwayo mage magin go magidwa ni okel e gweng'ni ma Owimbi mondo Owimbi bende odongre ometni ochal kod gwenge mamoko. Wakwayo government nokonywa gi pi gi stima. Sirikal oweyo Owimbi nikech Owimbi en boundary mare North Uyoma nitie West Uyoma kaka koni nitiere North Uyoma kocha nitiere West Uyoma. Koro seche madongruok biro wan kata kama wan go kar kani. Koro yudo ni ka jo MCA makoni gi makocho opogore. E sama wan ka dongruoge monego beni koro biro kata kitimo public participation. Jo wage makagi gi kia ni gidhi kuonde mage. Wadwaro pi, waonge pi ka. Owinjo kata king'iye kar kama en chief camp. Kata pi ma ji modho ka ji dwa omo pi ka, mine gidhi mana Gagra. Kanisa to watemo kwayo. Kanisa koro ok dang kwayo sirikal, to koro wakwayo jo gweng'. Ni wabedo kwayo Nyasaye mondo mi ng'ato chieng' moro timenado kele kanisa ka mondo ji olem nikech kwa chiegni kod Nyasaye to weche beyo. Gima thiro Owimbi en insecurity. Kech ka endi osechaki dukni ma ok tin ne 10 to joma nochako ng'eny gi noseweyo kata mine nosani gi ok ginyal nene nikech ka gima mondo iket gik malong'o madang bede i duka to ka ng'ato dhindo koduoro ka duka gik manie duka nyose kawo te. Koro mana achiel kuom gik mathiro Owimbi. Wakwayo sirikal ni kanyalo kelonwa chon kane the later guy noweyo jok machalo gi APs chon iluongo ni TP police and then omige nying ni AP. Koro AP go ne nitiere kar ka to nyaka ne giwuogi. Koro wasebedo kokwan maber kaluwore gi arita mar kwe. Yes. Wadwaro ni mondo polisi obi Owimbi ka mondo obed ka chief ka ma kapo ni nitie issue Arambor omiyo gin gi thuolo mar turo dukni ma Owimbi. Aram to nitie police station to konyalo bedo kata gimoro matin ka en moting'o kata polisi moko matin to nyalo konyowa insecurity. Gimore mo Owimbi kae ni lowo minyalo gere gimoro nikech ka ywa chien kacha nitie projects mang'eny mosebiro mokalo kae nikech lowo onge. Nitie gimon Dabo Joy kae children home nonego gere Owimbi ka to ne waonge lowo momiyo nodhi mwalo kocha. Aya ochako kel nyocha ne nitie wuod gweng'wa moro ka miluongo no Dede wuon Sofko. Nyocha nodwa ni mondo gernwa level 5 ka e Owimbi ka to lowo tamo nyaka kawuono ma wadwa gere gino magino nothi Homa Bay. Koro wasebedo gi rem nikech korka lowo migede to gik moko to osebiro mondo mi odonj ka to kaka donj onge. Koro ka bet weg lope mo Owimbi ka mamano to wan ni mondo wachiwre mondo mi wagero Owimbi. Ma ochielo ndara madhi Nyakongo en ndara maduong' kabisa kendo en mosebedo kokonyo joboda gi to sani kidhiye ok onyal kalre. Wan gi ndara mowuok Kodede kadhi Gagra odinre ti mok wang'e gimomiyo gidinre kamano to wan e bwo sirikal matiyo.
Nyakoromogi Ajuang mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenoni mar Ng'e Gwengewa. Amor nikech sani ka limbe oteri Siaya e gwenge ma Owimbi, to ing'e gimomiyo Owimbi ne obedo Owimbi kendo kaka ne ochakore, omiyo kik idhi mabor. Med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech asingoni kendo ni juma manyien aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Mana kamano, bang' yudo nonro mar gweng' mar Owimbi, en thuolo mar kawo